Kenya ni. Onge party sani kaka wuoyo kodi, onge party madonje tebo kaduong' molo ODM. Nikech UDA ni ema na dwa duong' molo wa, to sani Okuyu onge iye. Gi jo Mlima Kenya. Kigolo jogo, we are the single largest party. To emomiyo gimodwa ni any negotiations mwadonje, ok ketwa tenge. Ni koridwa wuok kodwa ka nyithindo matindo. Wadonje tebo to wadonjo kaka big brother. Mano ema nyaka timre. Emomiyo nyaka wang'is joma brokers ma osenyiew gi. Ngamo nyiew gi ma asike winyo mana ni brokers moko osenyiew, jomoko osenyiew. Ne winja kase ng'isi kamano. Bikaw ijafwambo gi keyo. Ija news. Bikaw intelligence. An ka ng'isi gimoro nyaka ing'e kamano. Jogo magidwa nigi pangwa nigi nigo osenyiew gi, gidwa sowa ni wadonja odhese serikal, mano kwa biyiego. Nyaka wabed piny ma waagri. Okay, udwaro president, in gi kuradi kete mesa, no problem. Wambe wan gi kuchwa Erika, wan godo ka. Koro wang'ade nade. Okay, nyoro nyo waneno kanyo ka oboke mar The Star. Nyo golo kanyo endo kaka winjruok osebedo ot mar jo United Opposition. Kama bende giwacho ni jatend piny kara candidate, presidential candidate gi en Kalonzo Musyoka. Kasto deputy en Natembeya. Matiang'i dhi bedo prime minister. Kasto Rigathi Gachagua to this support gi to dwaro mana 50% mar government. Koro manjini 50% jomodong gi this share. Koro un kaka wawuondre ni sani endi koro dangi moro timre ni ugolo tiendu ema entiere sani ni kaka ODM. Udwa dhi ringo gi ng'a, to kat po udwa dhi ringo gi United Opposition, udhi share percentage manega. Omera ineno were uru gi propaganda mag gazeti. Kaki bedo ni kafaya kaki bedo ni inya wacho ni Okuyu mabiro gi kura 4 million e tebo, nigi no gidwa gi mora gidwa mna 50%. Sani koro adwa penje diri to donge Martha Karua di bedo speaker mar nini emadwa penji emadwa penji. Small rivers join big rivers. There is no day a big river will join a small river. Mano nyaka ing'e. And if that happens for a strange reason, mano nyaka ing'e ni small river cha idhi tuth mapok idwari neno. Siasa ma Kenya podi. Okuyu mineno ni, Okuyu problem mare gi Ruto enango. Okuyu mineno ni, problem mare gi Ruto enango. Ka ministers ang'isi ni gina boro. Kimedo deputy gino chiko. Ka PSS gini ga 14. Kendo kama loto. Koro problem margi gi William enango. Problem margi gi William en ni gionge komno. Problem margi gi William ni ng'ani jakalenjin okujaro Okuyu. Ni koro inyisa ni gazeto ndiko. Ni koro gino kibi kao gimoro. Lakini omera sala kare siasa ni kala hapa ni network podonge Okuyu